Walamo. Nyasaye manyalo gik moko duto, chunya ogoyoni erokamano, chunya opaki, chunya omiyo nyingi duong', chunya mor kodi kod odiechieng' ma kawuono kuom nyalo kod teko kod ng'wono makende mitimona kendo mondo ayudre e Lolwe TV ka mondo ayal wach manadi miseketo kuoma mondo awuo kodo kuom jogi. Nyasaye mantie mok lokre mok lo, chunya miyo nyingi duong', chunya pako nyingi kendo Nyasaye aseting'e malo kod odiechieng' ma kawuono kalando odiechieng'ni ni un jochunje maricho ma ok dwa ni jogi mondo owinj wachni. Un chunje maricho, chunje mag pasia, chunje maricho mag yamo maricho ma ok dwa ni jogi mondo owinj wachgi. Asemako kendo asetweyou sani kuom nying Yesu jaloyo. Aseketou piny kendo aselandonu ni kawuono uonge kod teko. Nyasaye mak jogi mondo owinj wach makende miseketo kuoma mondo nyingi onwang' duong' nikech in Nyasaye maber. Erokamano kitimo mano, nyingi bonwang'o duong' e weche te e hapi nying Yesu ma jawar. Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano ahinya godiechieng' ma kawuono kuom ng'wono kod hera makende mosemiya mondo warom kodo kodi in jawinjo mara mondo wawinj in to Nyasaye en kod wach mane mosepango mondo wawinj kuome nikech en kod wach ma emomiyo oseora nyadichiel kendo mondo awuo kodi kuom wach manadi moketo e chunya odiechieng' ma kawuono. Chunya go erokamano ahinya kuom rit mare kuom ngimana. Chunya miyo nying Nyasaye duong' kuom bishop mara mosechung' koda Bishop Kavod Juma. Chunya miyo nying Nyasaye duong' kuom jaoda Pauline. Chunya miyo nying Nyasaye duong' kuom kanisa mar God of Eternity Church mosechung' koda kod in jawinjo mara misebedo kichung' koda kendo kigo sim mondo awuo kodi kuom weche manadi mikale. Chunya miyo nying Nyasaye duong' nikech ang'eyo ripode masebedo kawinjo nyiso ni Nyasaye osebedo ka timo ne ji maber, Nyasaye osebedo ka loko ngima ji, ji osebedo ka wuoyo ka go sim maber kendo ginyisa ka Nyasaye timo negi maber kata ka lamo maselamo kodgi osekelo lokruok makende. Chunya goni erokamano in jawinjo mara, we Nyasaye omed chung' kodi, Nyasaye omed timoni maber kumedo kwayo weche machielo mondo walamie Nyasaye biro timo maber. Godiechieng' ma kawuono ni Nyasaye ora kendo nyadichiel mondo awuo kodi jawinjo mara ni Nyasaye ni kod chenro maber mar mondo otiri malo. Adwa mondo awuo kuom wach manadi mondiki e Muma mar Ruodhi mokwongo. Adwa somo Muma mar Ruodhi mokwongo kare 3:16. Adwa wuoyo e Ruodhi mokwongo 3:16. Muma wacho kama no, Chieng' moro mon ariyo ma, ma, jo, ma, ja, ma jochode nobiro ir ruoth ma gichung' nyime. Dhako achiel nowacho niya, Yaye ruodha, wadak gi, dhak, gi dhani e ot achiel kendo nanyuolo nyathi ka wan kode e odno. Bang' ndalo 3 dhani bende nonyuol. Ne wan, ne wan kendwa e ot, ne onge ng'at moro machielo mak mana wan ji ariyo. To nyathi dhani notho gotieno nikech nonindo kuome. Eka noa malo e dier otieno mokawo wuoda e but, mok, mok, mokawo wuoda buta ka nindo, ka nindo otera, mi opielo kore. To wuode motho opielo e kora. Kane achiew mondo adhodh nyathina, nayudo kotho. To kane anono maber gokinyi, nayudo ni ok en nyathi manyuolo. Eka dhako machielo nowacho niya, Ooyo, nyathi mangima mara to motho mari. Dhako mokwongo nodwoko ni, Ooyo, nyathi motho ma motho ma e mari to mangima e mara. Kamano e kaka ne gi, gi gimino wach e nyim ruoth. Eka ruoth nowacho niya, niya, dhako achiel wacho niya, nyathi mangima e wuoda, to motho e wuodi. To machielo wacho niya, ooyo, in, in ema wuodi otho, to, to wuoda ema ngima. Kane ruoth osewacho kamano, nokwayo mondo okelne ligangla, kendo kane gisekelonego, nowacho niya, poguru nyathi mangimani diere mondo umi dhako achiel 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 konchiel to machielo umi komachielo. To dhako mane nyathine ngima no, nohero wuode ahinya, omiyo nosayo ruoth kowacho niya, yaye ruoth, mi dhako dhakoni nyathi mangima to kik unege ngang'. To dhako machielo nowacho niya, ok nobed mara kata mari, poge apoga. Eka ruoth nodwoko ni, Mie, mieuru dhako mokwongo nyathi mokwongo cha nyathi mangima, kik unege ngang', nikech en e min mare. Jo-Israel duto nowinjo, nowinjo bura mi ne, kaka ne ruoth ong'ado, mi ne gimor kod kaka ne ong'ado burano. Nyasaye mi mondo ogwedh wachni. Wach ma Nyasaye ora mondo awuoye kodu odiechieng' ma kawuono jawinjo mara en rito matek gino ma Nyasaye osemi e lweti. Adwa mondo awuo kuom wach rito matek gik ma Nyasaye osemi. Muma owuoyo kuom mine ariyo mane Muma wuoyo ni magi ne gin mine ma jochode to kane gin e tijgi mar chodeno ne ginwang'o ich kendo ne ginwang'o nyithindo. Muma olero malong'o jawinjo mara ni kane ginie tijno ne gidak karachiel kendo kane moro osenyuol to bang' ndalo adek to machielo nonyuol. Muma mwasomo wuoyo maler ni achiel kuom minegi mane okwongo onyuol achien nonindi nyathine to ka nonindi nyathine to nyathine notho to kane ochopo gotieno sama nonindi nyathine ka janwang'o ni nyathine otho to nwang'o ka nyawadgi be nindo tero to ka oketo nyathi e kore to kawo nyathi mare motho to tero to keto e kor nyawadgi to kawo mare mar nyawadgi mangima to biro keto e kore. Muma mwasomo lero malong'o ni kane ma otimore, mama mane nyathine ngima to mae ofwenyo ka gotieno kochiew mondo odhodh nyathine kaka en kit mine mondo gidhodh nyithindgi. Kane ochiew mondo omi nyathine thuno to ofwenyo ni nyathini otho. Muma wacho ni kofwenyo ni nyathine otho to kaka en kit dhano ni ka gire otho to obiro ywak, nochako ywak kendo noywago nyathine kaka owinjore onego oywag. To kane en e kinde mar ywakneno, Muma wacho ni kane piny oru, ka piny koro ochopo gokinyi, to onono maber ni nyathi moywagoga ok en nyathine. Nyathi mothoni kata kodoko ni nyathine otho to onwang'o ni ma to ok en nyathine. Ma e wach mabiro mondo awuoye kodu ni dhano mang'eny ywak kawuono nikech giywago gik moko kane ginindo gikgi no ma olok kendo gik moko olok ma koro ok gin maggi kendo kawuono ginie ywak makana ni gikia gima giywago. Gima giywago ok en gima onego giywag nikech ang'o? Olok gikgi. Adwa wuoyo kuom rito matek giri mondo kik lok sama inindo. Mano e wach manadi mabiro mondo awuoye kodi owadwa, mano e wach manadi mabiro mondo awuoye kodi nyaminwa, mano e wach manadi mabiro mondo awuo kodi ni ainindo ng'ama nindo gire ibiro lok, ainindo ng'ama nindo gire ibiro lok. Wan kod josigu mag ngimawa, wan kod josigu. Wach mwa mwasomo wuoyo kuom nyathi motho. Nyathi nyiso ni nitie nyathi en gima mi geno makiny. Nyathi en gima kin kodo to in kod geno ni ngimani makiny kiny nodhi maber. Koro ki Muma wuoyo kuom nyathi to ya ngima Muma wuoyo kuom kiny mari. Nitie kama idhiga kiny mari no ema Muma wuoye. Kiwuoyo kuom nyathi to kiny mari no ema Muma wuoye. Kata kodoko ni chandri kawuono to ka in kod Nyasaye to kiny mari ber. Kiny mari ok en kaka ochal kawuono. Ka Muma wuoyo nyathi to Muma wuoyo kuom kiny ma mari. In ga kod kiny to nitie kama idhiga ma Nyasaye dwaro neno kidhi kanyo. Nyasaye mor mondo ne kidhi kama kiny onego bed ni idhiye. Kiny ma mari no e wach ma Nyasaye ogombo mondo irit mondo kiny mari obed maber. In ga kod kama idhiga nitie kama Nyasaye oyiko mondo oterie. Ma e wach manade monego ng'ato amalo mondo onon. Jachien ok odich adicha kod ngima, odich kod kiny marwa. Ong'eyo gik ma Nyasaye oketo kuomwa mabeyo, ong'eyo gik mabeyo. Nitie gweth mari moket kiny, nitie mwandu magi moket kiny, nitie hono makende ma Nyasaye oketo e ngimani ni mondo kiny ine kiny kirito kuom Nyasaye. Nitie ng'wono makende, nitie luong ma Nyasaye oluongi, nitie talanta ma Nyasaye okano kuomi ma Nyasaye dwaro ni mondo one kiny. Mano e wach manyalo tamo jasigu nindo mondo amalo mondo otieki. Muma wacho ni chakre kinde Johana Jabatiso nyaka chier kawuono, piny ruodh polo osebedo kilaro to roteke ema osebedo kayude. Koro mae wach mabiro mondo awuoye kodi ni ka ng'ato obedo ratego, ka ng'ato obedo ng'ama nyalo rito, nikech jasigu to amalo mondo oketh gima ber man kuomi. Jasigu amalo mondo omayi gweth ma Nyasaye oketo kuomi. Jasigu ose amalo mondo omayi mich ma Nyasaye oketo kuomi. Jasigu ose amalo mondo omayi luong ma Nyasaye oketo kuomi, mondo omayi talanta ma Nyasaye oketo kuomi. Mano e nyathi ma Muma wuoye ma jasigu biro mondo olok. To orito sama inindo mondo olok gima ber ma Nyasaye oseketo kuomi. Orito sama inindo mondo olok gima ber ma Nyasaye osemiyi mondo obed ngimani ma kiny, mondo obed gweth mari ma kiny, mondo obed gima kineno tibedo kod geno ni kiny ngimani ber. Ma emomiyo gokinyi ma kawuono ka anie Lolwe TV ka to Ruoth oora ni mondo anyisi ni nitie gima okan kuomi to gino nyaka rite matek. In kod nyathi ma nyaka ia malo mondo irit, in kod luong ma nyaka ia malo mondo irit, in kod gweth ma nyaka ia malo mondo irit, in kod hono ma Nyasaye okano kuomi. kuomi ma biro konyi to biro konyo oganda malach mang'eny. Nyaka ia malo mondo irit gima Nyasaye oa kuomi, nikech jasigu jasigu oseikore ni kinindo to obiro mondo omayi, to oloko mari, okawo mare motho mane osenego emoketie kori, tikawo marach ma mare, mokawo mari maber to owuothogo gi mako mare gimokia nengoni. Haleluya! Chunya goni Nyasaye erokamano godiechieng' ma kawuono kuom ng'wono manadi mosetimo mondo awuo kodi jawinjo mara. Yie mondo awachni ni famili midakie sama onyalo neno nitie gima dhi mbele marach to gino olok aloka. Jasigu obiro mondo olok gima ber ma Nyasaye noseketo kuomi. Jasigu obiro mondo olok gima ber ma Nyasaye nosemi mondo one tekone, one nyalone, one lochne, hono ma Nyasaye oketo kuomi ema jasigu obiro mondo olok. Ma e wach magombo mondo iwinj, jawinjo mara. Wa wachni ni ng'ama ng'ama nindo gire inyalo lok. Ka ng'ato nindo to gire inyalo lok. Ng'ama nindo gire inyalo lok. Ma emomiyo adwaro mondo anyisi ni gire inyalo loko kinindo. Nindo en ang'o? Nindo en gima itimo ma ok en dwach Nyasaye. Nindo en gima itimo, inyalo bedo gi wich teko, inyalo bedo ng'ama ok nyal kwer, inyalo bedo ng'ama ka ng'ama ng'ama ok nyal kwer, ng'ama jamirima. Mirima en nindo, nikech sama ng'ama jamirima ok nyal kweri gima itimo midog chien. Mano en nindo. Magi gik ma jachien tiyogo, otiyo kod mirima, otiyo kod bedo ni ng'ama ok kwer, obedo kod gini ng'ama ng'ama dhi adhiya yolo ma onge kama ochakre kod kama ogikie. Mi nind midhi kabisa miketh giki. Muma wacho ni gotieno, gotieno kane ginindo to jasigu obir nyamama cha nonindo nyathine. Ng'ama nyuolo ok nyal nindo gima nonyuolo. Ng'ama dhako en ng'ama ong'eyo ber nyathi. Ng'ama dhako en ng'ama ong'eyo ng'wono moket nikech nyathine. Ng'ama dhako en ng'ama ong'eyo ni nyathi en gima ber. To Muma wacho ni nonindi nyathine. Muma wacho ni nonindi nyathine, kendo konindi nyathine ka nonindeno, to kane ochiew bonwang'o ni mare otho. Ok otho athoya, otho konindo, otho kok odewo, otho kok orito, otho kikwere ni yaye mama dog chien, to odhi ok odog chien. Nyathine notho. Ma emomiyo kane nyathine otho, to be ochako rango to koro odwaro koro joma dotieke kosetieko mare. Akwayi jawinjo mara ni yie mondo iwinj. Nitie teko kuom joma osiepeni, nitie teko kuom joma imakrigo, nitie teko kuom joma nadi miwuothogo, nitie teko. Ng'ama iwuothogo ka ok orito mare, to mari no ema koseketho mare moketo piny, to mari no ema oikre mondo koro okonyi ketho. Ma emomiyo anyisi ni mama cha nofwenyo ni ng'ama mane gin go e chode en mare osenego. Odwaro ni mama cha be oneg mare mondo gibed machal. Joma ng'eny dwaro ng'ama digibed ma gichalgo. Abiro mondo anyis ni chakre kinde Johana Jabatiso nyaka chier kawuono, Muma wacho malong'o no pinyruodh polo osebedo kilaro to roteke ema yude. Jasiko ose a malo mondo hakikisha ni gimoro amora manie ngimani maber ma Nyasaye oketo kuomi, gweth ma Nyasaye oketo kuomi, ng'wono ma Nyasaye oketo kuomi, luong ma Nyasaye oketo kuomi mondo oketh. Nyaka irite matek. Wach ma Nyasaye oora mondo awach ni gima Nyasaye oketo kuomi, kok irito matek to jasigu biro biro kinindo. Yesu chieng' moro ogoyo ngero kisomo Mathayo, Mathayo 13 kare 24 25 Yesu ogoyo ngero ni jachuoyo nochuoyo achuoya maber, jachuoyo nochuoyo maber, to kane ne onindo gotieno bang' puro mochuoyo, mochuoyo, kosechuoyo maber, Muma wacho ni kane onindo gotieno to jasik jachuoyo nobiro mopidho golo chi tiend cham. Ok nopidho, ok okunyo bur moro kando kama ochuoye cham, ema bende obiro chuoyo golo. Cham ema oleng'o to oketo golo to umo ka gitwi. Ka jachuoyo odok e puodho mondo ong'i sama ne oninde ma jasigu nobire, to ka jachuoyo obiro mondo ong'i puodho to oneno ka cham otwi to golo bende otwi, oneno ka cham oa malo to golo bende oa malo. Muma lero maber ni ne kane inono wachni to jachuoyo, Yesu wacho ni koro nochuno mondo jachuoyo ohakik oa aweya mondo ogol otwi to to ogolo mondo otwi to cham bende otwi karachiel mondo gigi odhi adhiya kanyakla. To wanyis ni sama ogolo twi to cham otwi, en nogolo ng'eyo kaka ichamo rutuba, ogolo ng'eyo kaka ichamo manyiwa, ogolo ng'eyo kaka manyiwa, ogolo chamo manyiwa mang'eny. Kata do koro opidh kodhi maber machal nadi, to ogolo bende opidh. Wawach ni jawinjo mara, nogolo boro hakikisha ni cham motwi no ok nyal golo, ok nyal golo gima ber. Cham no ok onge gima ber madine kuome nikech ogolo biro chamo manyiwa, ogolo biro chamo fertilizer, ogolo biro chamo gimoro amora monego bed ni cham chamo mondo chamno owuog maber. Ogolo biro chamo. Ma emomiyo ka ng'ato nindo to wanyisi ni gima ber man kuomi ok nyalo nwang'. Ma e wach mabiro mondo anyisi ni jasigu ose a malo, jasigu ose a malo mondo otieki, jasigu ose a malo mondo oduoki piny, jasigu ose a malo kod riekni mar recho recho kelo nindo mondo ng'ato konindo to mondo maye, ng'ato konindo to pidh gima rach kuome. Jamirima winj mondo awachni wach manade ni seche duto mineno mibedo gi jamugo mirima ok en aena mirima ma kawaida mirima no jasigu emokele mirima miweyo mikuno idak na dak makati onge dak makati onge no ok en chuny mane onyuoligo en chuny ma jasigu emoketo kuomi en chuny manade ma jasigu emoketo kuomi ok en kiti wek pakri na an kata minu ong'eyo ni kokweraga an kata wuonu ong'eyo ni mano e kaka an ga wuor kod minu ok gin nyasaye nyasaye ora mondo anyisi ni in onego idog chien haleluya nyasaye ora mondo anyisi kata kok kweriga kawuono abiro ka mondo anyisi ni nyalo ga ni kokweriga mirima dhi kodi lweny dhi kodi ng'eyo mang'eny dhi kodi ok nyal kweri mondo idog chien to ruoth ora kuom ng'wono mare ruoth ora kuom hera maduong' ruoth ora kuom hera maduong' no mano golo inyalo nene kaka gima kawaida mano golo mano jasigu emopidho kuomi mano gima inenoga mikwerga ni an ok adewo in inyalo wito lwedo gino en gima rach en nindo maduong' maduoko gik moko chien ngimani chien en nindo maduong' matieko michni en nindo maduong' matieko gwirni en nindo maduong' ng'ama ok nyal kwer en nindo maduong' matieko wir ma Nyasaye oketo kuomi en nindo maduong' matieko ng'wono ma Nyasaye oketo kuomi hono ma Nyasaye oketo kuomi mich ma Nyasaye oketo kuomi rumo nikech ang'o ok nyal siem wang'i ok nyal in onge kama inyalo ripotie in ing'eyo duto wanyisi osiepna ni ng'ama nindo ng'ama nindo muma wacho ni mama cha nonindo i nyathine nonindo i nyathine nonindo i nyathine muma lero maber ni kane ofwenyo ni mare mane en go tho to amalo kawo nyathine no nwang'o ka nyawadgi bende nindo tomo nindo twaro mang'eny bende ofwenyo no en osenindi mare nyawadgi be nindo mako be twaro mang'eny muma mang'eyo mwasomo kodi wacho no amalo to dhi kuom nyawadgi to nyiso okawo ok owuoyo gi nyawadgi nwang'o ka nindo ma kata ikawo mare kinge nindo ma kata gire dhi ok ne twaro ni twaro matek chom tuomo nindo odonji nindo ok nyal dok chien bende oamua ni nindo mit to kofwenyo to okawo mare okawo mare motho to okelo oketi kor nyawadgi endelea gudhodho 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 mothono endelea gudhodho mothono mano koro mari to okawo mar nyawadgi maber okawo ma nyawadgi mangima okawo ma nyawadgi mokia nengone mokia rembe remo monyuolgo okawo ma nyawadgi mokia kama oaye okawo ma nyawadgi mokia wuon-gi okawo ma nyawadgi mokia gwethne okawo ma nyawadgi mokia kaka nomak ichne to okacho ni mano e mare to oketie kore odhigo nyawadgi koro kochung' to chako tomo ywak ywago yaye ywago dayo ywago gik malicho ywak kaka kaka nyuol otere asara ywak kaka gik mane otimo ok owuokne maber wa wachni kawuono jawinjo mara nitie joma ywak kawuono to gikia gima giywago nikech gik gi oloka aloka ka nindo nwang'ogi kik gi oloka aloka ka nindo nwang'ogi mi nyamadgi ochako ywak ochako ywak oywak malich oywak bodengo nikech ang'o nyathi ma nonyuolo genone gweth mare michne honone onwang'o kokaw kawuono wanyisi in ng'ama ywak nowek ywak ywak mikiano nonie maber muma wacho ni mama cha kofwenyo kofwenyo mama mane onyuolo mokwongo cha kofwenyo ni ma piny koro oru ang'isi ni mudho gik moko tumre e mudho maricho gik moko tumre e mudho gin gik maricho gik matimre e piny ma jochiende gin weche maricho mama cha odok e wang'e ruoth okela ka mondo ang'isi ni piny oseru wek ywak wek ywago ywak miywagono ruoth oora mondo aleri ni ywak miywagono ok en ywakni nyathini ok otho mayi amaya nyathini ok otho loka loka nyathini ok otho gwethni ok otho luongoni ok otho ng'ato emoloko nikech ang'o ni nindo Nyasaye ora mondo achiewi jawinjo mara. Nyasaye ora mondo achiewi na ae nindo ninde mane nindo ae mrime manomaki tikia iywago ywak mikia iywago ywak mok mari iywago gima onge mari ok otho iywago gima ok ma, gima onge mari ngima ng'ato emoloko jadwe jasiku emoloko wanyisi in jawinjo mara no mama cha otomo ywak to ka piny rumo ma lero malong'o nonono maber onono maler owacho na pana gima ywago ni ywak mok mara. Onono maber, konono to nwang'o ni nyathino ok mare. Abiro mondo anyisi in ng'ama ywak, ni ywak miywago kinono maber to ok en ywak ma mari, ywak miywago kinono maber. Ka en adier ni Yesu mawuoyo kuome en ler mari ma wang'i oyepo, mineno ni ywak miywago ok en mudhe momiyo ni ywak, ni iywago ywak mikia. To akelo Yesu jaloyo, akelo Yesu ler, akelo Yesu sulwe mar okinyi, akelo Yesu ma ka ng'ato nwang'o to nwang'o adiera mare, akelo Yesu ma ng'ato kolwar e lwete to wang'e yepo, akelo Yesu ma ng'ato kolwar e lwete to ng'ato ng'eyo adiera, akelo Yesu adiera, akelo Yesu jaj makare. Haleluya! Godiechieng' ma kawuono akelo Yesu, akelo Yesu jaadiera. Yesu ma kilor ilwar e lwete to wang'i biro yepo. Akelo Yesu ler. Muma wacho ni ka nochopo gokinyi ler obiro to mama cha onono koro iler. Mudhe momiyo ne oywak, mudhe momiyo ne omaye, mudhe momiyo ne nindo tere to koro ler obiro, ler ma monyalo donje, ler obiro. Mama cha kofwenyo mama mojachode cha kofwenyo ni nyathine manye chode emomiye, ah, kata odoko ni ng'ama rach machal nadi, Yesu ok odewo kata odoko ni rach machal nadi. Ka dang' iwinj ler ma wuoye ni Yesu ler, ka ng'ato winje to bo neno konyruok makende. Yesu ka ng'ato winjo to bo nwang'o konyruoge. Yesu ka ng'ato winjo to wang'e biro yepo. Wang' mama cha oyepo to rango to wacho ni no, aseywago ywak marach. Jawinjo mara biro mondo anyisi kawuono ni ywak miseywago rach. Iseywago ywak mikia. Miywagono mano ok nyathini. Gweth mineno miwuotheno ok gwethni. Hono mineno miwuotheno ok hononi. Wanyisi ni ngima mari pod Yesu opando. Yesu umo. Jasigu ema nobiro mokawe to okia gima iting'o, okia gima noketni, okia emomiyo okawo. Gima okia ni gima oting'o oko mare. Wanyisi ka ng'ato wang'e biro yepo. Muma wacho ni ka mama cha ofwenyo wang'e oyepo to gima nokwongo timo owito piny nyathi motho. Abiro mondo anyisi ni owit piny nyathi motho, owito piny okwen mana oko mare. Sama nofwenyo ni ok mare, ok noendelea kod ting'o. Sama nofwenyo ni ok mare, ok noendelea kod ting'o. Ai ywak ywak mag oyuma, ai ywak ywak mikia non mondi, ai ywak ywak mikia. Kata odoko ni nyithindo ema chandi, ai ywak gino olokni. Kata odoko ni wach puodho ema omayi, ai ywak gino ok mari, ai ywak ng'ama ywak okiaga gi loso gi maber. Ng'ama ywak ne Nyasaye krom gago, ng'ama ywak, ng'ama ywak Nyasaye krom, Nyasaye dwaro ng'ama odok e pache. Nyasaye makelo dwaro ng'ama ofwenyo ler. Nyasaye makelo dwaro ng'ama ofwenyo ng'ama gima ng'ama konyruok ne nitie. Haleluya. Chunya miyo nying Nyasaye duong' odiechieng' ma kawuono. Akelo Yesu ma ng'ato kofwenyo to ng'ano onwang'o konyruok. Akelo Yesu ma ng'ato kogoyo wang'e to ng'ano onwang'o tekone. Mama cha kofwenyo ni mano oting'o gacha ma oketie kore mano ok mare ler obiro. Akelo Yesu ler ma ng'ato kofwenyo ni gima oting'o ok mare to owito piny. Mama cha kofwenyo ni Yesu ma ni nyathi moting'o ok mare to owito piny okwe ni ok owuothgo. Ok odwa dhi manyo nyathi mangima kapod oting'o nyathi motho. Muma wacho ni nyaka waa e weche machon mondo wachom wang'wa e weche manyien. Wach makelo kawuono Yesu mwakelo ok nyal riwe kod gima ng'ato ting'o. Mama cho wacho ni ok abi manyo mangima, ok abi manyo mangima to awuotho go motho. Okwongo owito motho piny mokwer ni mano to ok mare. Be kodwa ng'eyo kama owite, kodwa ng'eyo kata koyik, ok odwa ng'eyo chieng' yik mar mothono, owito piny. Okwer odwa manyo odwa manyo mare mangima. Oa malo, ng'ato nyaka a malo, ochom kode kama okelre ne mama cha, odwa nyathine. Onyiso mama cha ni gima ok abi weyoni, abiro mondo anyisi ni rit matek. Gima ok abi weyoni, onyiso mama mane gidak go cha, mama mane gigenre gono, mama mane oloko mare, mama ne paro ni koro osenego mare, koro odwaro mare. Onyiso mama ni wach monego ing'e en ni nyathina adwaro mano ok lich. We anyisi jawinjo mara, nitie sama nyaka ing'e ratichi, kendo nitie sama nyaka ibed makwiny mondo igeng' gima mari. Nitie sama nyaka ibed kod sura mar simba mondo igeng' giri mosedhi. Mama cho amalo to wacho wach malong'o ne nyawadgi. Nosiepna kata kodoko ni wan jochode wadu. Wach mang'eyo ni nyathina en nyathina, to nyathina ok abi riwo kodi. Nyathina nyaka imiya. Mano ok odewo. Ng'ama cho okawe kodeno kobiro marach, ochomo kode kuom jodongo mag gweng'. Ochomo kode kuom jodongo mag gweng'. Ka gidhi jodongo dwa nono, jodongo dwa ng'eyo ni to obet nade, jodongo dwa ni mondo ong'e ni obet nade, ni nindo kanye, ni nindo kanye. Oneno ka bura ok dhine maber e lwet jodongo, oneno ka bura ok dhine maber e lwet jodongo. Mama cha oa kode malo, osewito mar mama cha piny, ok odwa wuothogo, koro ochako luwo mare, odwaro mano ok odewo gima ibiro wachone. Kondhi kuom jodongo, jodongo dwa luwo kode chik ma jodongo ong'eyo. O wapenje ni mari ne en kure? Ipenje penjo moko ma ok owinj korgi gatach nikech odwaro nyathine. Ipenje ni mama, ero isebiro ka bura, bura ni koro koni lweti ni lwetwa. Wan e mwamwa, wan e mwamwa ni nyathini dhi nadi. Oneno ka bura ne ochomo e lwet jodongo, jodongo jodongo weche dhi mana kama kama. Jodongo dwa nowach gima ging'eyo. To rango to wacho ni hapana, wach mang'eyo nowach ni ok abi dhigo kama. Jodongo adwa nuwinj. Wach ni koro un ok ubi yalo, achomo ka ruoth. Achomo kuom ruoth. Muma wacho ni gichomo ka Solomon. Gichomo kuom Solomon koro. Nikech ang'o? Nyathi madwaro en nyathine. Owacho ni ok abi dhi kod jodongo, ok abi dhi. Moro cha osewito piny. Ok abi dhi kod jodongo. Ok abi dhi kod jodongo. Ok abi dhi kaka jodongo dwaro. Ok abi dhi ka pinyni dwaro. Abiro chomo wang'a kuom ruoth. Ochomo ka ruoth tir. Muma wacho ni ochomo ka ruoth tir. To kodhi ka ruoth kochopo, to nyiso ruoth maler ni ma ja, ja, ruodha abiro kuomi kod bolruok makende. An an dhako ma jachode. To kuom chode kanyo nya nwang'o nyathi. To nyathi ma nya nwang'ono, nyathino ka nya nyuol to dhako wadwa be ne wadak kode e ot. To bende onyuol bang' ndalo adek bang' nyuol mara. To ne wan e ot ji ariyo kende. Ne onge ng'at moro machielo. To ka nanindo to kachiew to anwang'o ka nyathi manie kora ok en nyathi motho to notama nikech an ok nanindi mara onono maber bonwang'o ni mare to ok nyo ninde onono maber bonwang'o ni nyathine ok oninde mano gima ong'eyo en kod kod adier abiro mondo awuo kodi in ng'ama ni kod adier kod ngimane nyasaye en kod jang'wono nyasaye jakech obedo gi nyathine kod adiera ni man thono to ok mare to nyiso ruoth ni ruoth wach mondo ging'e ni mama ni nyo onindo nyathine botho to ka oketi kora koro abiro mondo ing'adwa burawa abiro mondo awuo kodi in jawinjo mara ni nyasaye mar kelo ka en nyasaye ma jang'ad bura en e ruoth ma jang'ad bura muma wacho niya ni ruoth solomon mane oter bura kuome ruoth solomon ang'is biro mondo alandi ni godiechieng' ma kawuono nitie ruoth minyalo ter bura kuome nitie ruoth ma jang'ad bura Muma wuoyo kuome kawacho ne en e ligangla, Yesu e ligangla, en minyalo ter bura kuome. Solomon okwayo ligangla, Solomon owacho ni kelnauru ligangla nikech ng'ato ang'ato dhoge te gimino wach, gimino wach kata ma mara ma mara. Nitie wach ma minre e ngimani, nitie wach ma minre e ngimani, jawinjo mara, obed wach mar ohala, obed wach mar nyithindo machandi, obed wach mar mar tich mitiyo, obed wach mar luong moluongi, nitie wach ma minre e ngimani, mine ka nomino wach to ruoth noa malo to owacho ni kelnauru ligangla ruoth ogolo oda nodwaro ligangla ma emomiyo abiro nitie ng'ama kidhi kuome nitie ng'ama nigi ligangla manyalo mako lweti nitie ng'ama nigi ligangla ma koluongi wach mochandi momakino wach moketino obed wach manade yesu ni kod ligangla kata obed mirima mosemiyo gima ber oa kuomi kata obed mirima mosemiyo luongo oa kuomi kata obed mirima mosemiyo gima richo maki abiro mondo anyisi ni jasigu rach jatich nyasaye wadwa nyisi ni nyalo bedo nade ni timo makosa ne kukweri kata ifwenyo ni kwer mane kukweri kawuono weche osekethoreni nitie yesu ligangla ma ng'ato kodok kuome to nyalo dwaro konyruok mama ni odok chien to chomo ruoth okwe nok odwa buch ng'ato ang'ata nitie ruoth manyalo rese nitie ruoth manyalo chung' kode nitie ruoth manyalo kedone nitie ruoth manyalo timone maber ochomo wang'e kuom ruoth Abiro mondo anyisi in jawinjo mara ni chom wang'i kuom Ruoth oye weche dhano. Chom wang'i kuom Ruoth. Ma Ruoth biro kedoni, Ruoth biro chung' kodi. Ochomo wang'i kuom Ruoth. To owito nyathi motho cha piny ok odwa wuothogo. Wit gima otho piny aye. Wit gima otho piny aye. Amalo ichiko iti. Tamri wach moro amora. Timri advice moro amora mar dhano mondo ichom wang'i kuom Nyasaye. Adwa mondo alam kodi jawinjo mara. Adwa mondo alam kodi mama. Adwa mondo alam kodi osiepna. Adwa mondo alam kodi in janeno mara. Adwa mondo alam kodi ng'ama onwang'o ni gima owuotho oko mare. Ifwenyo makare ni gima iting'o ok en giri. Mich miwuothogo ok en michni. Ala ng'wono miwuothogo ok en ng'wononi. Gweth miting'o ok en mari. Gik miwuothogo chando chunyi. Iwacho ni hapana. Cases moluori nyisi ni gini ok mara. Gima ting'o ni ok mara. Noloki gotieno kanindo. Nitie chunje mag loko gik moko. Chunje gi mabiro mondo waked kodgi ka. Nimar to ok gibi loko. Nikech akelo Yesu ng'ad bura makare. Solomon no en ruoth noring kuome. Yesu en ruodh ruodhi. Yesu en ruodh ruodhi ma ng'ato koringo kuome kod kes machal nadi to biro neno tekone, biro neno lochne, biro neno adiera makende. Abiro mondo awuo kodi jawinjona ni Yesu en jaadiera. Abiro mondo awuo kodi ni aduoga chonge piny kama intie, maka maka TV kama intie, maka maka ibiro neno teko kod nyalo mar Nyasaye makende. Maka maka ibiro neno uma uma wi piny jawinjo mara, ibiro neno teko ka ng'ato ringo dhi kuom Ruoth tireso. Mama cha nodhi ir ruoth otamre buch jomoko. Nitie joma kata kidhi kuomgi ok bi konyi. Nitie joma kiringo kuomgi ok bi konyi. Adwa mondo alam kodi kama intie. Yesu ma oora nonyisa ni ng'ama oringo kuome nores. Yesu ma noora wacho maler ni ng'ama odhi kuome nigi nyalo. Akelo wach man kod teko. Akelo wach man kod konyruok. Yesu kende e konyruok mari. Yesu ne ema keli e ngimani mondo obed ni jang'ad bura. Yesu ne ema keli e ngimani mondo omak lweti. Yesu ne ema keli e ngimani mondo ochung' kodi. Yesu ne ema keli e ngimani mondo okedni. Yesu ne ema keli e ngimani mondo obed jakori. Japuonj ago erokamano. Mama no dichuo no wuoyino, nyathino ogo chonge piny, nyathino okulo wiye, nyathino ochung' Nyasaye omako TV nikech teko kod nyaloni. In mane iwuok ora mondo awuok kode. Nyasaye ma jaadiera ma jang'wono, Nyasaye ma jachung' kod joge. Mawacho niya, no mama cha nofwenyo, no en onyako dhi mana kuom ruoth, ruoth kende ema dimak lwete, ruoth ne ema dichung' kode. Yesu in e ruodh ruodhi, Yesu in e ruodh ruodhi. Onge ruoth machal kodi, onge jaadiera machal kodi. In kendi ema in kod ngima, in kendi ema ijaadiera, in kendi ema ijang'wono. Ruoth tumno mama no ng'wono kod kech. Nyasaye ng'ama osema gire, obed ng'ama osema puothe, obed ng'ama osema hakine, obed ng'ama olok gire kanindo. Achiwe e lweti kawuono ni Nyasaye ane malo, osiepna chung' kode, osiepna kedne. Roman rom rantu kod kimiyo wich kuot. In kendi ema nisembo gi e lela. Yesu in mane isembo josikwa e lela. Kata kawuono mama mogo chonge pinyno, ko mak mak josike semb gi e lela mondo nyingi kende monwang' duong'. Nyasaye chung' kode kisembo josike e lela, kidwokonegi gike moselal, kirito Nyasaye jogo mosemagigi mondo dwoknegi mondo nyingi onwang' duong'. Ago erokamano nikech ng'ama gire lal onge, gik ji biro duogo. Alando sani gik joma nyoma idhi dwoknegi mwandugi kod lochgi, joma nye gwethgi odhi dwoko sani nikech Yesu ma jaloyo. Japuonj ago erokamano nikech jaadiera isechung' kod jogi iselochnigi. Nyasaye we mondo ochung' ichonge kod neno makende, we mondo ochung' ichonge Nyasaye kitimone neno ma imiye neno, imiye hono Nyasaye. Nyasaye ma jahono tumne hono mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech isetimo ka nyingi nwang'o duong' kod loch i weche duto. Nyasaye par jatichni Nashon ma bishopwa, Nyasaye par okal kan Kibira, par Lois kan Oyugis, Nyasaye par Jagero kan Muhoroni, timnegi maber. An be para kod kotha, an be para Nyasaye kod familia na gi nyithinda, par kanisa mag God of Trinity Church man Dandora mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye chung' kod jogi duto mondo nyingi onwang' duong' e hape nying Yesu ma Jawar. Erokamano jowinjo mara, erokamano kuom ng'wono makende ma iwinja kod odiochieng' ma kawuono. Nyasaye mondo ogwedhi kia ichongi, Nyasaye mondo ogwedhi kichung'. Bed kod yie makende ni Yesu kende ema ditimni, Yesu kende ema diduok hapi moselok mondo Nyasaye otimni maber. Ka intie kama intiere inyalo gona sim e nambana mar 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40 to kigona sim inyalo go sim kata inyalo gona sim to warom ibi ka ofis mar church Dandora mondo wawuo kuom wach manadi mantie kata inyalo gona sim mondo alamni kama intie jawinjo mara. Nyasaye biro timonwa ng'wono. Ago erokamano kuom bedo medo bedo jawinjona. Nying Nyasaye mondo onwang' duong'. Erokamano. Alamo bende ni Lolwe TV mondo Nyasaye omed timo Lolwe maber gi jotich duto te mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Shalom, shalom, shalom. Warom uru wik manyien tich ariyo. Amen.